Ya koramoga John kamromo ma intiere roke chenro mar miga kabro kemi weche matimbe pacho kae ahinya to mago oula ka koro sirikal pod lombo ji mondo mi owuoge kuonde ma aore opong'o mondo mi odhi kuonde ma nitiere e gode ka bende obro dhi nyaka e kaunti ma Kisumu e chal mar aora ma Nyando ma okelo midhiero ne jodak ma Ahero. To mokwongo magi weche mamiyo pek odiochieng'ni ma kawuono. Kwan ji ma osetho kaluwore kod oula ochopo 228 e kinde ma piny owacho lero ni yamb nyakoi motisi ni Hidaya oserumo. Chenro mag wuoth orochore apaya ma Kisumu Nairobi bang' aora Nyando pong' ma omuomo olalo ma Ahero. Riwruog NASES obwogo riwore kod lakteche ng'anyo poni duol mochung'ne osach jotij jopiny owacho SRC ok oketo e tim winjruok ma kanyakla kata CBA. En tarik 5 dwe mar ang'wen higa mar 2025 kama rwake chenro mar migago kamoro moro ma intiere inyalo tudri kod namba mar 360 kata twitter mar @ramogi@James Opondo Sina koni nyiswa ni kama intiere chalo nade kotudre kod weche mag oula machiegni. Nyinga en James Opondo. Koth mapek ma manore gi mil kod mor polo ikore ni dhi kwako counties 37 ka oula mapek bende dhi medo chendo e gwenge mopogore opogore kaluwore kod wach mogol kod migawo mar arita yamo mapek mar nyakoi motisi ni Hidaya oserumo kendo pek mare koro onge mak mana ni koth mapek to pod nitiere e alwora mag dhowadh nam chumbi kaka Kwale. Ler mogol yango ni kuonde ma koth mapek dhi medo chwe oting'o Kwale, Mombasa, Kilifi, Lamu, Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, Trans Nzoia, Kisumu, Kisii, Nyamira, Migori, Siaya kaachiel gi counties mag Homa Bay gi Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Nyandarua, Machakos, Kitui, Makueni, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Nandi, Bomet, Narok, Kajiado, Uasin Gishu, Nakuru, Laikipia, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Baringo kaachiel gi Nairobi. Ka oula bende dhi medo chendo nyandwat ma ugwe ma Thurka kod gwenge ma kadhowadh nam chumbi. Jawach elo sirikal Isaac Mwaura kone jo Kenya modak kuonde ma ohula luwo mondo odar ochiw thuolo mar dhi kuonde moting'ore gi malo. Mwaura omedo ni jo Kenya oyie winj dwach sirikal kendo dar ma ok gi jur ni mar migawo mochung'ne kor lwasi. Omedo ni koth mapek pod biro medo buorore pacho ka. To the escalating risk to citizens residing near the high-risk dams and water reservoirs, the government continues to effect the 24-hour evacuation notice issued on 2nd May. The government is facilitating logistical support, providing alternative accommodation and essential supplies to those affected. Those affected will be considered for social housing on a priority basis, and we are taking data. The State Department for Housing is leading this, of course working with the Ngao officers, so that then we are able to know how they are going to be accommodated. Chenro mag wuodhe olore apaya ma Kisumu Nairobi bang' aora ma Nyando pong' mothichore e daraja ma Ahero. Wuotho bedo matek e gwenge mag Nyando kod alwora mage ka aora ma Nyando oyangore ni oho oko kendo omonjo miere mathoth. Obila temo geng'o ne ji matemo ng'ado kata odoko ni pi osechopo e wi daraja ma Ahero no. Gino mokelo dhungni mag nyamburko e apaya ma Ahero Kisumu kod Ahero Katito kuonde ma oula osemonjo ting'o tesendo bila ma Ahero hospital ma Ahero sub county. Oula no bende olak nyaka e chiro ma Ahero e kinda mamoko.
Serikali saidia. Angalia inaanza kuruka. Angalia. Unaona hiyo mwendo wake. Wuoth ong'ikore kuom seche 5 bang' apaya ma Kapsabet Shamahoho mukore kendo jopiny ng'anyo ka ywago rach mag yorego kaka apaya ma Chemuswa. Jopiny mane ng'anyogo ne odino bungu ma Danga kendo se jotelo moyier mosejwang'o loso apaya go ne ochuno bila diro hiro malungo wang' kendo keyo jong'anyogo mag timore kinde ma jokoro chal mar kor lwasi medo yango ni koth dhi medo chwe gwenge mopogore opogore kendo oula mapek nyalo medo rocho chenro mag wuoth e moko kuom apeyni ma pacho ka. Ukijaribu kuangalia barabara hii inaunganisha centers nyingi katika hapa katikati. Inaunganisha Danger ambaye ni market, inaunganisha Kombe factory ya Kipchabo na inaunganisha na Kimondi center kule huko upande wa Chemuswa. Tumezaliwa hapa tukiwa tunaambiwa hili barabara linatengenezwa. Sasa hizi mimi nazeeka sijawahi ona lami hapa. Watu wanaangamia kwa hili barabara. Watu wengi wamevunjikia hapa, watu wa boda wakiangusha hao barabarani sababu ya hii barabara limeharibika. Wakati mnakuja kuomba hapa kura wakubwa wetu, mnaomba kwa amani. Mnatudanganya mtatuundia mabarabara, mtatusaidia. Mkishapata kura hatuwaoni. Ndio. Kiingereza mingi tu wametenga, sijio pesa wanatenga wanapeleka stokani. Sisi tunataka tujue hii barabara. Hii majani hawanunui. Wanalipa mfanyikazi shilingi 6. Tena wanakosa kupima hiyo chai. Inakosa kufika factory. Sisi tunataka tuulize faida hii chai. Diraka maromo 120 mapio ula osekalo negi midhiero e county ma Narok oyudo konya mag chiemo koda maok mag chiemo maromo milion 2. Jalup Gavana ma Narok Tamalinye Koech kalose sikund primary ma St Peters okone kalore koda aora mopong' kendo muomore luoro nitiere ni midhiero mag oula nyalo medore gwengego. Koech ojiwo jodaka mondo odar odhi kuonde moting'ore gi malo. Jodaka mantimama bende ojiw mondo obed akicha kalore koda mukruok mag piny kochomo kuonde ma ji odake. Tumepata msaada hapa yenye wametusaidia, Red Cross pia wametusaidia kutupatia hema na blanketi zao. Pia na saizi naona tumeletewa chakula. Manyumba yote imeenda, hata niseme nyumba yote imeenda. Sasa nalala shule huko kwa darasa. Watoto napata shida sana, msukuto, kitu ya kufunika. Lakini leo nashukuru gavana nimepata blanketi moja. Maji imetuadhiri sana, imebeba vitu mingi, hadi madocuments za shule zimeenda. So sasa tuko shule, tumekaa shule tukitafuta nyumba mahali pa kuhamia. So tunaambia serikali mtusaidie. Kwa hivyo nataka nikaweze kuwa kategoria kwa watu wa special wa town ya kwamba wasikuwe na hofu. Kile nataka niwaambie wakaweze kuwa alert kwa hali yote ya maji. Lakini uoga ambao watu wanaletea wengine kuambia kwamba ukuta zimeanguka na wall za kutoka Lopito zinaleta maji, hiyo ni uongo. Wale wako 30 meters away from the river watoke. Kuna watu tumeambiwa wanakataa kutoka na tunataka kuwaonya ama kuwaambia kwamba watoke haraka iwezekanavyo. Manomute alfachiel gimiario mag jodaka ma Merti County ma Isiolo ula odaro kendo omiyo lala mathoth kod koth oula mapek omiyo aora ma Ewasunyiro momo kendo odonjo e miere ka ulano bende odonjo e sikund bura moting'o primary ma Khalifa Gamachu Mlanda Nur Hamza kanyakla kod sekondar kaka Khalifa Girls Messi e kinde mamoko kalure kod johala Haja Mohamed Haro moko nigi kwano lal maduong' e sub county ma Merti bende gitielo ni wuodhe ong'ikore kalure kod rach mar apaya mochot kendo weyo jodak ka ok nyal chopo e boma kod mwandu. Gavana ma Isiolo Abdi Guyo okone jodak mondo odar kendo dhi kuonde moting'ore gi malo.
Hii area inaitwa Martin North na Martin South. Ile iko karibu na Wasonyiro. Floods imebeba manyumba, shule, kila kitu. Shule nafikiri iko karibu shule 5 pande, misikiti kama 5 iko pande hiyo, na karibu 1,000 na hiyo wameadhirika. Hii maji si maji kidogo. Baada ya kuharibu nyumba, baada ya kuharibu kila kitu, imefunga barabara sasa. Na kwa water community iko machine generator mbili imeenda na maji already. Na ile samani si tunatumia. Moja ilipochomeka balls, juzi nyinyi mlituwekea mota, saizi tuko na balls moja tu. Kwanza sana mimi naomba tena, iko shule nyingine inaitwa Gamachu mali maji imeenda kabisa, inalanduko. Tunaomba sana mambo ya balls, mtu saidie sana huko kwa balls. Half of the town imekuwa submerged na watu wamekuwa IDPs, na vile mnaelewa hiyo iko na shida yake, na watu wengi hawana chakula, hawana makao, hawana chochote. Kwa hivyo tulifika hapa mapema, tukaanza na assess mali floods imefika, villages zile imekuwa affected. Pia tumeongea na naibu wa rais, amesema pia atakuja mwenyewe kuangalia hali vile iko, ndio ili tuweze kusaidia wananchi waweze kurudi kwa hali yao ya kawaida, tuwajengee manyumba wale wameathirika, tuwaletee non-food items pamoja na chakula na madawa, ndio ili watu wetu waweze kurudi katika maisha yao ya kila siku. Nya kuna mkojo ngado na kao yo ma adunda ukapo kao yo wasome wote ma uoro inaboma na Deka Uchiel no Ramogi TV 1p emahinyo wa ofunyo Jerusalem kae an jako sira mar ofunyo James an gimadira ni sori koth onge en maevant ko wachoni gwenge masori koth onge migago ma gaga Gordon maroboke Maland wendo Migori County wachoni weche manyien mag migago chopone yorno makare. Ramogi TV an engineer onono ja yala aneno maler ticho stramo sirikal koro wan warito telo mar Yesu ka piny ruoth obiro dwaro mar Jehova Nyasaye dhi timre e piny kaka timre e polo. Mano Matayo 6 matindo chiko nyaka 10. Ramogi TV an Oluoch John from Kanyidoto. Ramogi TV mol mayom sirikal onyalo choro yepo mag sikunde nikech ngima ok osi wadhi yweyo ka odogo to pod wan gima thoth kik dhi mabor. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Discover the beauty of Amboseli at All2Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Naona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu, nika download sijui nini,
na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes najua naisa nitumie 50 bob. Anaweza nizania nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob, ananitumia nacheza hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huwa unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Masioni kendo nya kwaramogi riroka marna sezma pacho ka obogori wore koda lakteche enganyo wadhi nyime ewi ywaruoka mag chudo mag lakteche kitielo ni kaduola marango Sara SRC pod omedo kayo lake kendo rem keto etim dwach lakteche to gibiro jwango tije mondo nywakne ng'anyono kanyakla ka mano nyalo medo hinyo lwasi mar thieth e subtende mag sirikal. Gimiyo sirikal jumachielo mondo otiek ng'anyo mar lakteche no to ng'anyo mapek biro kwako sekta mar thieth maturka. Wafanyakazi utaweka kwa kandarasi ya kudumu, alafu baadaye kesho unapatilika bila hata kutuambia sisi, na umetuambia sisi na tumeambia wafanyakazi ambao tunaongoza. Wanatuona sisi kama wakora, wanatuona sisi kama watu ambao hatujui kitu tunafanya. Zile barua leo nikichukua barua kutoka kwa wizara na nipatie wafanyakazi niwaambie hii ndio serikali imesema, watasema hiyo ni uongo. Hiyo barua imetoka River Road. We have no trust in instruments from government. Government must work as a jointed institution. It cannot work as a disjointed institution. A human body must work with all systems working. One hand cannot deny what the other hand is doing. I'm very much afraid this government is letting us down. The contradictions, the controversies that are being meted on the health workers in this government are getting to a point of distorting everything in health sector. The contracts as they are today are illegal and are untenable. And therefore, when they want to say again that they are extending them, then they are extending illegalities that us as the unions cannot encourage and cannot entertain. So on this, we are also going to call upon our National Governing Council to give us a go-ahead to call for an industrial action, a very serious one. Jagono mungirore migao mararita kwe Raymond Omolo jiwosingo ne jogo modar egeng aore gi kuonde thidhia ni sirikal biro chiwo ne kuonde mag dak bang' darogi. Omolo mane olimo Kiamaiko Huruma Evacuation Center ama jogo mane odaki kuom kinde nolero ni jogo mane odar ok biduoki e kuonde mane odargie kata kamano ibiro miyo gi kuonde jot e ute migero gi sirikal. Omolo nomedo lero ni familia go ibiro chwalne gi chiemb konye yedhe kaachiel gi omenda mag nyalo tiyo godo kuom kinde. Oganda maromo 30,000 osedar e kar dak ma Mathare kende bang' oula mobiro gi koth mapek nego ji 10 kono. Tangu tukue na hii shida ya maji mingi kwa hii mtu, tumepoteza watu na tumepoteza mali pia. Na mumesikia wito ya serikali ya kusonga mtoke karibu na mto ili tusikue na madhara kupita yenye tuko nayo.
na kama serikali tumeanza kuwashughulikia kwa njia ya chakula na njia ya makao, na ndio sababu tumeweka kitengo ya agencies tofauti za serikali na zenye sio za serikali ili tusaidiane kusongesha watu na kutoa manyumba zenye zilikuwa ndani ya mto. Kuna mambo ya chakula, kuna mambo ya malazi, kuna mambo ya madawa, na pia kuna mambo ya fedha kidogo kusaidia wenye sasa hawana manyumba ili wapate penye wanaweza ishi. Jodaka mawuok e kar dak ma Shirere e alwora ma boma ma Kakamega nigi luoro ni tuoche michwalo gi lil mar alwora nyalo monjogi bang' odundu mating'o taka muoch ka pige molil koro donjo e utegi kotenegi gi Shinali Kakoba gilero ni gisebedo ka giyweyo muya marach mawuok e takano ka ohelnegi mag uso chiemo bende koro kethore. Gin gi luoro ni nyithindo matugo e alworano nyalo gamo tuo mar nyaldiema ka gikwayo migao ma ochung'ne alwora mondo olos weche mag taka. Ina block paka roof ikiingia watu wanaanza kutapika. Tunashindwa tunaweza fanya nini? Kila siku majirani watu tunashindwa. Hata kupita saa hii ona vile nafanana. Jume hii ndio nataka niuze ndio nilipe nyumba. Sasa saa hii sina vile naweza kuuza. Wakikuja hapa wanakuja siku moja ya pili imeblock. Wakikuja wanaenda wakitoka ina block. Sasa hatuna hata majirani tunashindwa. Hata saa hii hatuwezi kunywa chai, hatuwezi kula. Inatoka all the way kutoka mlimani, hospitali yote inateremka huku. Inataka niishie huko Shikoye. But now hii system ni ya kitambo tangu colonial days na watu wamekuwa wengi. Sasa imekuwa overwhelmed. So ina block every now and then. Ninabeba takataka yote mpaka condoms. Hata watoto wanatoa ndani wakichezea. It is a health hazard kwetu kama wazazi na pia kwa watoto wetu. Kwa hivyo it's a high time watafute, kama wameshindwa hawana pesa, watafute dona ambaye anaweza kuwapatia hii system yote iwe overhauled, waipanue kwa sababu ya population yenye iko. Tumelalamika muda mrefu. Mimi mwenyewe kama mtetezi nimechukua wakati wangu, nimeenda paka kwa public health officer, nimeenda paka kwa MCA, nimeenda paka huko juu kwa county Minister of Health county, nimemlalamikia hii shida, lakini hatuoni lolote linafanyika. Ile tunaambiwa tu nenda haya. Ukienda kwa Water Services Board ambao wanasikizana na ambao wanahusika na siwa, wanakuja tu kuguzaguza tu kidogo, saa ile inapotea. Yaani hatuoni suluhisho la muda. Sisi watu wanaumia. Gwandruok mane omuoche kar chung'od bura ma uriri kind johera mag josiasa ma Migori kinde ik mar achiel kuom jotich kaunti ma Migori okelo hinyruok mar ji. Jo Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Rombego ma oting'o mago mag liete e kaunti ma Migori osebedo kuonde mag rakruok e kind josiasa e kaunti ni, ma bende nyiso teko margi. Kokogi ok osekelo mana rochruok machal kod mago, to bende osekelo kata hinyruok mag ma okumo oganda. E kinde hik mar achiel kuom jotijego mag piny owacho mar kaunti ma Migori chieng' manyoro e sab-kaunti ma Uriri, koko ne owuok kendo kelo hinyruok. Koko ne obiro bang' ka joherago mag jobun Mauri Mak Nyamita kaachiel kod gavana ma Migori Ochilo Ayako ne orakore. Josiasa ariyo gi sani koro osewore ka otenore kod koko ni mane wuok Uriri. Bedo to donjo korie kuma maiti nitie gi hooligans, within no minutes wapo ka gichako go bunde kapok gichopo kare tent kama wantiere. Chopo kanyo to ka gikerangach tayudo ka bodyguard mar Mak Nyamita emochung' e mbele institution matelo ne ni mtok governor ok nyal kadho kanyo. Ayudo koting'o vinyangarika moko moketo gi ludhe
ni nyalo sembo mtok gavana. Kane wasekalo wadonjo kanyo, to luwo bang'wa mo omuocho magina malo. Ae to polise mabene gisewuoyogo ochako go jopiny nyake jolemo gi tear gas. E seche ma jobono Mauri Mark Nyamita wacho ni gavana ma Migori Cheleyanko ema tiyo kod tekone e bwoge, gavana ma Migori bende wacho ni jobono Mauri tiyo kod obila mondo nyis teko mare. Wachen achiel, wakwayo security organs duto wadaneno ka action okaw, nikech we have live videos, wantiere gi evidence jok manokelo koko. Awinjo ni police ma Migori County gi jal ma gitudore ma en Mark Nyamita, nikech ne wang'eyo kaka gitudore diere maandamano gi jotend arita kwe maka, ni koro temo wacho ni ane mane adhi kelo anjao kanyo. Ase ahinya kaka ogul mama ma Migori osebedo ka tiyo tich margi mopogore gi rito kwe. Ochilo wacho ni osebedo ka odhi e rombego moting'o mago mag liete kod kwe. Kata kamano, josiasa mamoko ema osebedo ka koro temo rocho rombego mondo ne ni ene jakoko. En gima nochan kendo gima nolosi ni mondo gavana ma Migori County kik bi uriri. Achayo kendo akwedo kabisa paro machuok kamano. Migori ka wadwaro kwe, wadwaro dongruok, wadwaro maendeleo, ok wadwar koko gi fujo. E kinde twak mare kod jofwambo, jobun Mauri Mark Nyamita wacho ni en osebedo mana ka oseo gavanani ni ok ti makare kaka ja Migori, kendo pod obiro medo dhi nyime e timo mano. Luoro no onge ng'ama biro yieni, onge gima wadwaro, kendo wabiro bedo gi chir mang'eny kabisa mar nyisi adieri, obed gotieno kata obed godiechieng'. Gima jo Migori dwaro en gima ne giyori mondo tim ofis. Gavana ma Migori komachielo to koro wacho ni Nyamita kod siasa mamoko ema osebedo ka keyo miriambo ni ok oti ka gigo motimo to koro nenore. Ni ng'ato mawacho ni jatich, mawacho ni ka ok itiyo tidhi dala, ni emotero county government e court, ni mondo county government kik ndik ji, vijende to gi mine, ni ene motere court, ni mondo kik ndik ji. Ng'ama kamana aseyo kabisa. Daher ni mondo wago siasa mar riwruok. Daher ni mondo waket piem ma ji te nyalo wuoyo. Ma ok e kinde ma okwongo ma koko e kind josiasa koro nenore e kaunti ma Migori, ka jotelo mopogore opogore e kaunti ni ma oting'o jotend kanisa koro kwayo kwe e kind josiasa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erling Haaland noloyo gonde 4 kendo